Amen. Arwaki mang'eny wadwa. Kamano mang'eny. Erokamano sibna. Erokamano. Chunya osegombo romo kodi ndalo mang'eny. Kamano. Kendo aneni ga kiwer to chunya gombo ga mondo aneni. To ka Nyasaye otimo mwarome studio kawuono, tagone Nyasachwa no erokamano. Kamano. Mokwongo ndang' aher mondo ang'eyi ni to in ng'a to ang'o mitimo mondo koro ang'e lerni mondo kata jowadwa be mawinji kata maneni ong'eni to kare wago mbaka gi ng'a to ng'a mwago mbaka no otimo ang'o to en ng'a. Mokwongo iluongi ni ng'awa? Gi nyingega. Yes. Iluonga Caroli Onyango. Yes. An wuod Kisumo. Yes. Kamoro ni Obambo. Dhot matin miluongo ni Kanyawegi. Nyasaye waru chunya, ajatich Nyasaye, atimo tich Nyasaye yor pako Nyasaye. Ang'amo war. Erokamano. Kamano. Chunya mor kawinjo ni ng'amo war. Keche piny masani mondo yun ng'ama kijana ma pod tin ka in kama ka luongo wach mar warruok e dhoge. Ok en gima yot. To otimore mana kuom ng'wono mar Nyasaye. To chunya der mondo achaka penji kendo. Ne kaka in owadwa Caroli ne yudo warruok e higa mane? Warruok ayudo higa mar 2008. Emane Nyasaye otimo na ng'wono mar warruok. Mana yude warruok. Erokamano. To ang'o manodhiri mondo idonje warruok? Gima nodhira mondo adonje warruok, nitie chandruok ma ji nyalo kale. Kaka an, adongo ka nyathi kich, kaonge baba, kaonge mama. Koro ageno ni ielewa shida ma ng'ato nyalo, kama nyathi kich nyalo kalo sandruoge mane wakale. Kamano. Ema nodhira momiyo aneno ni amany Nyasaye. Nikech Nyasaye wacho ni en wuon nyithindi kiny. To chandruok mane wakale, anyuola ne ok nyal tieko, osiepe ne ok nyal tieko. To kana manyo Nyasaye madonje Nyasaye, to aneno ka Nyasaye otimo na ng'wono mayudo warruok. Erokamano jatich Nyasaye. Koro kane yudo warruok kapod tin, to e ngimani kaka idongo ne chalo nade? Mokwongo daher go mos kuom lal mar mama kod baba. To baba kod mama kane ginindo ne giweu ka un nyithindo adi? Baba kod mama kane ginindo ne giwewa ka wan nyithindo 5. Man I'm second last born. Second last born. Ane machogo luo toka. Kane nitie wuoyi maduong', nyako luwe, ka wuoyi moro tok nyako no, then ane kama chogo. Kamano. To nyimine gi nitie? Ntiwa gi gintiere. Mana achiel wuoyi ma first born. Ma Nyasaye nokao 2020. 2020 emane Nyasaye okawe. Kamano. Koro wadong' ji 4. Koro kane Nyasaye owari, ne duoge fwenyo ni mich mane kata kipaji mane ma Nyasaye nokete ngimani bang' kane osewari? Ka Nyasaye nowara, nikech bang' warruok, Nyasaye kosewari mopong'i gi Roho Maler, nitie miche ma Nyasaye miyo ji. Koro an nakwayo Nyasaye gimoro achiel. Nakwayo Nyasaye omiya gimoro mondo atim dago nade? Mondo ating'go nyinge malo, nikech kaka nang'iyo gimana nyalo chulo Nyasaye en pesa ni ema koro ichulo. Naonge gi pesa, kata kigolo naonge gi loan. Koro nakwayo Nyasaye kuji to miya gimoro manyalo timo dago nade? Manyalo tiyonego. To napo Nyasaye omiya wir mar pako nyinge. Nomiyi wir mar pako. Wir mar pako. Koro mane gima timo. Nyasaye duonge dwanda. To wirni ni yude miditi miro warruok kose kao tae ni kao muda moro malach? Wirni tok yudo warruok ok obudho. Wirni ogore kuoma. Koro nataka pako Nyasaye gido kanata alamo Nyasaye wechego. Napo kata pako Nyasaye ma Nyasaye omiya wende. Koro bende ka Nyasaye ne meto nandiko giga piny. Koro gina kama ko nakonga paka Nyasaye gi dhoka kamano. E kamano dhi mochopo 2014. Ema koro atimo my first album. Ma album na niluongo ni Supanda e Lwanda. Eka natimo my first album. Kano konya kod minwa Dorothy Awuor. Nikech toka Nyasaye osewara, minwa Dorothy Awuor ma jawer. Mama Dorothy Awuor ma jawer. Mano e spiritual mother na iwer. Kene mose bedo kako taya. Kata kani puka golo wer, ne mano singisa kaka timo. Ma kunu choko madhi magolo wer. Ma wadhi kode studio mun sane ka hitimo kama. To iwer ka mondo migo kan. Nyakitim magi. Koro en mose bedo kotaya e weche mag pako Nyasaye e yor
music ministry. Erokamano. To dawa ng'eyo kaka an mane Kennedy Omolo majanya kat to in okine koro kin kaka wat na kuro. Daher ng'eyo kendo jowadwa manoko. De daher mondo ng'e. Nto en wach mane manobiri mondo idonje wende Nyasaye. Wende Nyasaye ne donje ne en ohala madipo ni nyalo konyi kaka ni dong nyathi kich. Koso ni neno ka en gima ne ochalo nade gima ne odiri mondo donje wach ni mondo ka Nyasaye wari to mi wer ino ni wer ni mondo tim recording ne timo ni nyalo bedo ni ohala kaka jower wer to yudo gimoro koso ne neno ni en gima ber mondo pak Nyasaye mondo Nyasaye gi ng'wono moketo kuom mondo kony. Okay, gimomiyo na lamo Nyasaye na lamo Nyasaye mondo Nyasaye omiya gimoro mondo atinego e kingdom mare. Yes. To ema ka apoka wir mar pako Nyasaye ni otimre nade ogore kuomi. Koro sama nadhi mondo arekod wer dwaro ka arekod wer ni atimo biashara. Erokamano. Nadhi arekod wer mondo agone Nyasaye erokamano. Mar ariyo nadhi arekod wer mondo achop oganda mamoko ka. Kamano. Mondo achop negi ujumbe. Mondo ujumbe ni otimre nade uchop negi aland Nyasaye katiyo gi dwaro nikech most of my songs king'eyo anatimo kama na ushuhuda na songs gagini mana make ushuhuda. Koro sama atimo ushuhuda e werne nitie samoro somebody somewhere ma samoro kale chandruok mana timra nade mana kale. Kamano. To kodi ochiko ite mowinjo wenda ma Nyasaye omiyata to dhi wacho ni ka kuom adier Nyasaye nyalo golo ng'ato kamoro to kelo keto ng'ato ko natimo ma mondo ayalgo kokalo kuom ayalgo injili e yor wer. Erokamano. Business. Kuna tima kama mna yalo go injili e yor wer. Kamano. Waseneno jower mang'eny ka gichako maber kendo gichako gi piny maber. To ka gitemo donjo mondo koro giyud ng'eruok ma kisungu luongo ni fame to jalal gi magiwe wach Nyasaye. Waneno ka nitie wende mang'eny manochako gi mar Nyasaye to bang'e gichalo gi magiduogo magi donje ohala magi weyo pako Nyasaye koro giwero thum wende mag thum. In chunyi kalure kaka Nyasaye otimogi. Be chunyi neno ka chieng' moro ka dipo ni ok iyudo yuto moro maber e tiyo ne Nyasaye ka. Dipo ka chiemore welo mondo idonje goyo angla kaka dwaro mar jomoko sechalo. Mokwongo adwa na wach niya Nyasaye biro dong Nyasaye. Erokamano. Kate ber kate rach. To Nyasaye pod timre nade? Nyasaye pod dong Nyasaye. Mar ariyo wan gi talent. Yes. To eka wan gi wir. Kamano. Winja. To talent ka ng'ato nigi talent kata mana mar wer. Ja talent nyalo timo gimoro amora. Winja. Ja talent nyalo compose kata mana wer gospel at the same time onyalo wer mar kata mar kidunia mag piny. Maro angla. Mano ja talent. To ng'ama nigi wir mopong' gi Roho Maler mar Nyasaye. Roho mar Nyasaye cha dhi nyisi gima onego timre nade. Mabiro nyise ni mae tim kama to ma rati timri nade. Kik mondo tim. Koro wan gi gik moko ariyo. Koro wan gi ng'ama nigi wir eka wan gi ng'ama nigi talent. To ng'ama nigi talent neni kokawe modonjo go i Nyasaye okawo Roho Maler morwako Roho Maler mobedo go. Kamano. Ok obi wero gimoro amora. Ja talent wero gimoro amora mobiro. To ng'ama nigi wir ma Nyasaye mowiro to Roho Maler biro tayi kuom gimonego tim. Ema chike kuom monego tim. Amor ahinya owadwa Karoli ka winjo weche miwacho kara Nyasaye nolimo ngimani momiyo ing'epogo gima talent no en to gi gima wir mar Nyasaye. Koro ka wir nogore kuomi wendi gige iyudo gi e lek koso gina gik ma samoro biro ni abira iparo ni koro ber mondo awer wende ni. Wer nyalo biro ni kisomo muma. Yes. Mokwongo jawer wati japak Nyasaye. Kaluongo ni jawer to mana ariyo nyaka joma wero ma secular. Kamano. Ng'at mapako Nyasaye. Kamano. Nyaka obed jalamo. Yes. Nyaka obed jasom muma. Winja. Ng'ama pako Nyasaye kisebedo jalamo kisebedo jasom muma. Sama in lamo Nyasaye biro miyi wer. Sama isomo muma ibiro kata mana somo verse moro. To verse no
ibro paka tune moro mar wero setemra olosore oselose ivasno kaka anto wende na samoro biro na kasomo moma samoro kasa somo moma sela mo Nyasaye yes tabita kama kata paro gima notimore na cha to yani awinja ka tune moro setemra na osibira kendo gine runga ni gini negi kete wero bedi kama koro wende nago joma kane poka timo video joma kono paro to ngaweri yani ngad moro maduong nikech words ma Nyasaye miyaga matiyo ga wende nago yani gin words madongo koro joma kono dhiera ni to Caroline en weche ma gine gi otemre na golo kanyo nikech wer mana kana golo first volume kata ni wende nago iye kanyo iwacho ni words matiyo gin words moingo ika kama to ara wacho ni kuom Nyasaye ok ng'ega nikech Nyasaye nyalo kata timo na gikidi kamano kata nyathi ma pok ochako wuoyo Nyasaye nyalo timre go nade nyalo yiero kata nyathi ma koro ochako wuoyo Nyasaye nyalo yiero matiyo kamano koro sama ng'ato osebedo jatich Nyasaye ok ng'ini ni kiwango mane kata ni ok ng'ini ni e higa mane Nyasaye biro miyi jumbe no kaka en mondo iridhise odhi ne oganda oko kamano gimi wacho no en adier kata ne ngimana kana pod awinje we kech wende gi ahero kabisa to naparo ni samoro jaduong' moro maduong' kendo naparo ni samoro ng'at machwe ka Nyasaye otimo maromo kod studio kawuono yudo bana kanu ka in nyathi mabe aneno kinyalo bedo kata nyathina mar ang'wen koro mabira ni to kare Nyasaye ne yiero nyaka joma tindo machalo kama en wach maber kabisa Nyasaye ok oyiero en ng'amo dwaro notim go dwache emokawo tiyogo amor ka Nyasaye okawi mondo ti kodi ong'iyo kaka ng'ato ro erokamano to kuom nyithindu gi te be nitie moro ma Nyasaye bo mako ma samoro tiene Nyasaye machielo e odwa nawacho ni ne wan nyithindo 5 to maduong' no ne maduong' Nyasaye nokawo maduong' nyithindo 4 wuoyi mane onindo nyako ema ne luwe koro tok nyako ni an go wadwa iluongo ni Eric en be Nyasaye omake erokamano kendo en to leme kanisa mar roho en leme kanisa mar roho Nyasaye en jakwath kono erokamano ka antiere an be an ka ambi apako Nyasaye owaro chunya erokamano koro kuom nyithindu gi tema ya wuoyi onge ng'ama osebedo kod kar dak ni nitie erokamano gi ode wadwa maluwo wadu miluwo ma tiyo tich Nyasaye kama chielo ni bene gi kare koro imbi lamo Nyasaye mondo ibed kod kosedwa ni tiyo ne Nyasaye kaka Paulo ne wacho ni ber mondo ng'ato wal ngimano tine Nyasaye to nikech ringruok chuni nyaka yude ng'at minyadago kamano ini neno nang'o e wach Masa Paulo yes to very good yes koro an be yes sa Nyasaye koromo mondo atim kamano onyaka tim kamano erokamano to ka sa Nyasaye ne oromo ineno ni biro yudo nyako ibiro dwaro mondo yud nyako mong'e Nyasaye kosi biro kene nikech inyalo ing'eni kaka jower ok adwar mondo ariambi nikech waseneno ka jower ji oherogi ahinya ma samoro tembe moko jabiro be imbe tembe machalo kamagi osetemo gima limo neno dalili moro jatich Nyasaye mana adier iwer ka nitie challenges iwinja to haswa ka ng'ato poko omako bad nyar ng'ato owach kata ni kaka kijana ing'ama nyako samoro pok yudo wuoyi momako badi samoro in kijana pok yudo dada memako badi challenges nitie gima challenges mantie ni ya samoro ng'ato ni oko kacha eno neni kiwer kata kaka koro atwango Afrika na eno senene to samoro tunyo segombo mwacho anto Carolina macha ing'ama winja timra tumune kadak koro chuny mar gombo cha nyalo kele iri mo manyore temo timre go na mobigo kamano koro mane mo miya wacho ni ya ng'ama nigi roho maler roho maler matimre nade ema chiko ng'ato nyisi ni mae gima ber tim mae rat kik timri nade kitim koro chien kacha nyisi ni ya ng'ato be nyalo bet gi talent koro ng'ama nigi talent cha modonjo ni en wer ne kacha nigi talent duonde mit nikech samoro nitie ok madongo kacha ma en oheri ma nikech duondi mamit mana adier to samoro duondi mamit winjo hero no ma Nyasaye omino ibiro go omi Nyasaye omi wirno gi duondi no imigo Nyasaye duondi to samoro ng'ama nigi talent en obiro ne duonde mamit no obiro mondo otim go mondo ywago ji mondo nyiri ohere weche mamoko ma
aila go mago ma oko. Koro challenges nitie. Ng'ato eri nikech duondi. Te maka ng'ato wang'o seri nikech duondi. Wawinjo kata mane wende ma oko ka iwinjo ni ng'ato nyocha ko wer kia obet nade ke gik moko temete nade. Yes. Koro mage challenges ma ywayo ng'ato. Samone di kata ko kan kaka Karoli kama. Isedi kata mane chokruok ipako Nyasaye kanyo. Ni ipako Nyasaye olo. Yes. Kuwilo kata ka ji Karoli ine ng'ane ko ilo ka ji weri ge samno ng'ato biro to era moe digo no en mana mochukuni mar obadho moro maka wangi yonge ro maler to nyako obadho cha wangi obadho sa dong na sinise donje obadho cha ni pa. Yes. To mane kaka kariero koro challenges nitie jawer mapako Nyasaye kata mano oko kata maneno wagi sani kata mawinjo wagi sani apano winjo maber jower manoko ka winja chiku itu to manyro maler mondo timre na ro maler mondo konyi mondo ng'isi ni kama dhien ke awach ni chokruoge te ng'at ma jatich Nyasaye ma Roma Nyasaye okinyal chokruoge te okinyal timri na kinyal de nitie chokruoge adier mag Nyasaye te kantie moko be man gi madhabahu moko moket ni obadho mondo timre kamano mondo maki samoro in jatich Nyasaye ma powerful to nitie madhabahu moro kamoro ma teko Nyasaye man kuom ketho madhabahu winja koro iloso ni utego moro mar ni mondo wang' yud kaka inyalo kisedhi ma gichope lwetgi kama to koro gimaki mondo gitimre nade mondo gitiek teko ni koro gima nyalo konyowa ka en Roho Maler mar Nyasaye manyiso ni ng'ama wer ne Nyasaye man kod mich mar wer ma Nyasaye oketo kuom nyaka obed jalamo nyaka obed jasom muma erokamano nikech muma ka emane wan gik moko te kamano ago ne Nyasaye erokamano kendo amor ka winjo weche ma ewuok e dhogi kendo weche ma wuok e dhogi donga dier moingo iki to nikech ng'wono ma Nyasaye oketo nyalo miyo weche mabeyo gibed kuomi to weche gi chunyi nyalo gombo mondo ka ng'ato dwari be nyalo bedo mayot koso ka ng'ato dwaro to itimo nang'o nyalo yudi gi pesa koso to ka ng'ato biro iri to Roho mar Nyasaye kuongo fwenyo ni ng'at mobiro iri nikech adieri kaka iwacho chokruoge te nitie ma pinyruodh muro nyalo chiko mondo bed ni kaka obadho to kilamo mang'eny kaka iwacho ni lamo mang'eny to Roho mar Nyasaye nyalo fwenyo ni to en chokruok aina mane to lose gi ng'ama nade. Kuro ka Roho mar Nyasaye ofwenyo kuro nyiso ni chokruoge te ok inyal dhiye koso idhi adhiya to teko mar Nyasaye nyalo tiyo kanyo. Gimomiyo awacho kamacha nitie chokruoge ma be inyalo luonge ni dhiye to lamo Nyasaye mang'eny cha inyalo dhi e lamo to eka Nyasaye koni ni chokruoge holos lakini yo okiwinji ka en gi ng'wono mar timri nade mar tiye wach Nyasaye mar dhi kacha yani okiwinji ka okiwinji yot moro ka ng'wono moro oeloreni okiwinji ka chunyi oelore kata iwinjo ka pek moro nitie mano obvious Romo ng'isi ni mbele ok ber to eka nitie inyalo dhi e lamo samoro in e chokruok moduonge ni ahero chokruok kama ung'isi prior chon inde idonje lamo mondo iyikri ne chokruok kan mostly ka oseng'isa jatich Nyasaye koseng'isa ni Karoli tarik ma kama adwaro chokruok ahero ga ni ka ng'ato nigi chokruok to wacho na chon mondo an be ayud thuolo mar lamo Nyasaye nikech kama wadhiye kata mana e pewe ma wawuothego wadhi kedo gi lang chumbi to ok inyal dhi ka empty nyaka imanri gi weche moko nyaka idonje lamo iyude ka in gi silaha ibede gi silaha moko koro sama wang' jatich Nyasaye oseng'isi chon ni Karoli tarik ma kama timre nade adwari koro an be aloso thuolo na mar lamo mondo mi ka an be achopo e chokruok kata to ok adhi mondo an mayud duong' an Karoli ok adhi kata mondo nena kaka ng'eyo kata mondo nena kaka ng'eyo kamoro kata mondo chalo gima oyudo duong' maber ka ng'ato dwari ber ka ng'ato dhi kata mana onge donje la to ka Nyasaye ni mondo le to dhiyo minyalo Nyasaye puonyi kanyo mondo mi dwari kalo dwando to kinge nang'o magitimo modwaro mondo itim tich Nyasaye. Ka idwara mondo abi kata mana event ni iloso chokruok idwara igona go simu ma namba na mar simu batimra nade abro chiwo kanyo igona go simu ting'isa ai kan gi band samoro idwara an kenda Karoli to samoro idwaro
dwara gi band na. In gi band? An gi band. To band ma in gi oting'o ji adi? Band man go ni wan ji 12. Un ji 12? Magi jo backup? Wan gi jo backup. Yes. Wan gi joma tugo instruments. Wan go kanyo gi jo backup ni kanyo. Koro ka ng'ato dwari, koro nyaka oyierni, to dwari gi band, koso dwari kaka in? Idwara kaka an ng'ato achiel kama Karoli, ama idwara gi band na. Koro namba na mar simu abiro chiwo kanyo, ma ng'ama biro dwara, to gol to na kanyo. Ber kata kichiwo simu to nego ging'e ler moro ma kik ng'ato chandi gi simu. Koro mondo jowinjowa, mondo manenowa mondo owinji, ni to seche modwari gi band, pogore gi kaka kodwari kendi. Kodwara gi band, donge kodwara gi band, to biro chuno ni obro ting'o gi band wano. Oting'i gi band? Mano ber. To kodwari kendi bo oting'i kendi? Oting'a kenda ukendi. Apenja uwinja jowinjo, ni kidware gi band, titing'e gi jo band. Ok noting'ore gi jo band, iting'e gi jo band. To kidware kende, be iting'e kende. Ok nego simu, ni ang' donjo oda, iting'e kubiro. Nyasaye mondo gudu kuwinjo kanyo. Kora pe jati Nyasaye. Ageno ni giwinja rogeri. Ang'e ni uwinje e rogeri eko. Uwinjo owadwa Karoli wach mowacho no. Koro penjo ma pod apenji owadwa Karoli. Industry mar wer ka, kata industry mar pako Nyasaye, tine Nyasaye, nikech ka wacho industry mar wer nyaka joma wero secular gin jower. Industry mar tiyo ne Nyasaye ka, music ministry. Inene nade gi roho man kumi king'iye? Music ministry koni, gima nyalo kwayo jopak Nyasaye wetena manena gi sani. Anyalo kwayo ni walamuru Nyasaye mang'eny mondo Nyasaye okonywa. Gimomiyo awacho kamano, pako Nyasaye mwapako jawer, jatend jower ne Lucifer. To nikech duong' manodwa mayo Nyasaye, nodwa ni mondo ma Nyasaye duong' en ma mondo timne nade? En ma mondo pake. To nolwar e piny ka. Koro gima nyalo kwayo gi sani, ni wadonja e lamo, to Nyasaye okonywa mondo mi wadhie right direction. Manyalo timore nade? Manyalo kelo geno ne ng'ato bang'e. Mondo mi kata ka chieng' moro nikech gimoro amora nigi ng'wono ne, kata mana kiliwa mwapako Nyasaye ne. Yes. Wan gi nitie ng'wono ma ng'ato nigi ng'wono ne gi kinde ne. Mabiro chopo ndalo moko, mabiro bedo abeta sigana ni Karoli muneno ni. Na japak Nyasaye. To kochopo ndalo no, ok wabisiko kaka an ni. Biro chopo kata ka Nyasaye pod omeda ndalo. Mabe ang'e ni an ok abi tho sani. Ilamo Nyasaye mondo omedi ndalo. Nyasaye pod ni koda gajen. Mano kare. Koro kata kochopo ndalo na moro ni ati. Tawe legacy maber. Kamano. To kaka. Koro mane gima koyo nikech music ministry ka challenges ng'eny. Iwinja. Challenge mokwongo, ni yudo ka ng'ato nigi kipawa mar pako Nyasaye kata mar wer dong. To kako dhi studio onge. Studio en pesa. Okidhi studio, ting'iso jawer ni yawa, an wara opong'a gi roho maler. Rekod na we. Nyasaye bugwedhi. Studio kaka koro ma wantie sani ni. Kai sani ni. Ok inyalo dhi adhiya ni idhi. Ni ichwoyo badi, idhi loso wer. Ni owara opong'a gi teko mar roho maler. Nyaka iyuda ne yuto moro. Nikech ja studio no. Yes. En gi majukumu ne, en gi family, manyaka chiem, methi rwakre luokre. Samoro dak e ot michulo nyaka ochul ang'o? Ochulo. Nyaka ochul rent. Sitima be nyaka ochul, pi be nyaka ochul. Masinde momenyi go ge. Nyaka maintain. Timne gi maintenance. Koro yudo ka jawer nigi challenges mar pesa. Kako odhi otimre nade? Odhi ochak loso wer. Kuyudo ka magi gin challenges, emomiyo nawacho kacha niya. Ber mondo ng'ato bed gi roho maler. Yes. Mondo roho maler otang'a. Kiyudo ka ng'ato nigi kipawa mar wer, to nikech onge roho maler. Ng'ato biro kata mana wuone oko kata ka en ng'ama dada. Ni di wadhi kodi, to dhi gi ng'ata kata mana e lodging to. Bora no yudo pesa. Kode to bana yudo pesa to timre go nade? Obiro chago wer. Magi challenges matimre nade? Mayudo gaji. Koro mo nyalo kata sama ng'ato nigi roho maler. Nyasaye biro pichuni. Kata ka
pok iyudo gimoro mitimo. Lam Nyasaye mondo mi tich lweti moro at least, nikech Nyasaye wacho no biro gwedho tich lwetwa gima watimo. Manya gimoro tim gima tisno. Time to nikech ilamo Nyasaye, Nyasaye biro donje iye to biro biro jewo giri mitimo no. To biro timre go nade? Bro idho malo. Mar ariyo, Nyasaye nyalo kelo ng'ato from nowhere ka ok ing'eyo. To Nyasaye kelo ng'ano kiwuotho nyime gadiera, in ja adier, to neno chunyi ma iye ka adier, itimo gino kiluore, tihere tige. Nyasaye nyalo kelo ng'ato from nowhere kikia ni ng'ano to Nyasaye ogolo koa kanyo, to biro mabiro timre nade? Biro chung' kodi. Iwinja? Koro kamano be nyalo timre. Erokamano. Asewinjo challenges ma uyudo. To koro penji owadwa Carol. Ne ichako wer. To wendi mokwongo mane chako ne wer mane? Wer mane chako go dhi niya. Oni panda ilwanda ni japuonyi uma gi ng'wono. Ichiela gi remo maneno chwer na ektoba. To anidha ego to malo wasika penjore ni an kanye. To anapondo kuom Yesu Lwanda mara mogeng'o ya. Mano e first. Mae wendi mokwongo. To kuom wende duto misegoyo kata iserekod wende gi? Aserekod wende ma aserekod. Gin wende aserekod wende madhi wende 17. Iserekod wende 17. Wende 17 gin e album achiel koso gipogo? Gin opogore. Mo first album. Yes. Ne nigi 10 songs. Noting'o wende 10. Wende 10. Album mar ariyo. Yes. Noting'o wende 5. Eka machien gi atimo single. Machien gi kore timo achiel. Erokamano. To kuom wende gi nitiere kolabo be watimo gi jomoko. Kanyo be nowabire kar kolabo kanyo. Erokamano kuom Roho Maler chopo kodi kanyo kapok achopo. To kuom wende gi en wer mane mineno ka mulo chunyi? Samoro kiwero tineno ka chalo gimo omiyo chunyi bedo kode lit moro. Kiparo wende kode kaka sigana mar kaka ne uchalo gi kaka idongo. Wende gi be nitie moro minjo ka chalo gima limo chunyi? Gima nyalo wacho, wende na gi te. Wende na gi te mula. Wende gi te muli. Wende na te mawero. Wende na gi te mula. Kendo kata sama bet ga ka an kenda ni kora keto gi na winjo gi. Apoga mana ka pi wang'a timre nade? Lor. Pi wang'a lor. Winjo. To oko kacha. Wer mar panda e Lwanda. Sani wenda no nigi 14 years, I think. En gigni 14. Gigni 14. Nyaka ne goye. Atime 2014 dong. 2026 en gi 12 years. En gigni 12. En gigni 12. Nyaka natime. To pod ogwedho ji oko kacha. Ogwedho ji kabisa kata an ogwedha. Mana adieri mar wach. 12 years to pod ogwedho. Koro anyalo wacho ni kuom jowinjo. Yes. Gin ng'ato nyalo bet gi wer matimre nade? Mamulo chunyi. Mana mamulo, lakini an kaka Carol. Wende na mapako go Nyasaye go. Gigwedha te. Erokamano. Aneno ka you are very unique. Ina Caroli maneno kopogore nikech studio kama kwa japenjo gaji. Tero ka ng'ato yiero ni wer moro mamule. Tamor ka wende ni duto iwacho ni gimulo chunyi. Gin wende megoyo ka nitie lit moro mane kale. Koro ginyalo bedo ni gimuli gi te. Erokamano. Bet na winjo gigwedha gi te. Erokamano. To wach mar dhi studio mondo igol. Ne Nyasaye omiyi sponsor moro koso ne garambe mondo mi dhi studio mondo record chak record wende. Mondo na record wer. Na wacho ni minwa e wer ka en Dorothy Awuor. Minwa Dorothy Awuor no miya support. Kadhi timo my first album. Minwa Dorothy Awuor. To kod jatich Nyasaye Apostle Anthony Amolo. Negi miya support. Kana dhi timo wenda mokwongo makata wenda kiwinjo gi. Backup gi konya backup minwa Dorothy Awuor wawer go nyaka. Wende motimo kode kolabo. Nyaka Apostle Anthony Awuor wende Apostle Anthony Amolo. Yes. Wende nago
Omiya nyaka backup. Omiya nyaka backup. Omiya nyaka backup e iye. Erokamano. Then kadhi timo album mar 2, Ojatich Nyasaye ma Bishoba. Yes. Bishop Elkanah Sangoro. Nomiya support. Elkanah Sangoro. Elkanah Sangoro. Mane Bishop mari. Ministry mari. Ministry mar Victorious Church of Jesus. Erokamano. Kendo wede na machien go. Galok sigara Nyasaye mauni. Bishop anosemiya support. Bishop nosemia support. All along ochung' koda e lamo, financially, timo video kata mana ligolo wer. Omiyaga support seche te gin gi jaode ma Diana na Sangoro. Erokamano. Daher mar wacho ne jotich Nyasaye miluongo nyinge. Ne Nyasaye mondo ogwedhu kaka wuok oko mondo ukony nyathi kich ma Nyasaye nomako bade kowero wende malit kanochamo taka e piny Kisumu. To Nyasaye ochung' kodu jotich Nyasaye miluongo nyinge mondo umed ting'e malo. Kik uweye gi kore no sewuok. Makura makabade mondo Nyasachu ne obed Nyasache, to Nyasache be obed Nyasach joma moko mantie maber biro. To jatich Nyasaye, chunyi be neno ka nitie jomoko monego be e groom, kisungu luongo ni groom. Be nitie jomoko ma chunyi nyalo dwaro mondo bi kel mondo wuogi kokalo kuom wachni. Nitiere an gi awachni ei music ministry ka nitie joma semako lwetgi an. Nitie joma semako lwetgi. Kande kaka nomak lwetacha. Nitie joma semako lwetgi. To be joma pod nyalo gombo. Yes. Ni omak lwetgi. I'm ready to do that. Erokamano. Yeah, ikora mar mako lwet ng'ato. So long as nodwaro ni uting' nying Nyasaye malo. I'm ready for that. Erokamano. Aparo no winjo ka nyathiwa matin, Karoli Onyango, owacho ni en ready mar mako bad ng'ato. To mane wach Nyasaye. Adwa na wachnu kaka jatich Nyasaye Ken Wuod Omolo. Kan kod jatich Nyasaye Karoli Omondi. Ne thuolo pod ber. Kendo amiyo Karoli thuolo mondo som namba ne. Ng'at mandipone nyalo biro dwaro Karoli. Kiki flashe gochne mondo koro utudru. Namba ni ka jowinjo dwaro ginyalo yudo namba. Namba na en 0710 21 00 92. Anuoyo 0710 21 00 92. Alafu to achaka wacho niya. Yes. Nyasach polo gi piny. Yes. Ogwedhna Bishop Elkanah Sangoro. Erokamano. Gi ode te. Kamano. Gi minode ma Diana. Achieng' Sangoro. Yes. To Nyasaye ni ochako ogwedhna Dorothy Awuor. Manyar Nyakacha Gor. Erokamano. Maminwa. Kuom Kristo. Yes. To Nyasaye ni ogwedhna joma ni oko kacha. Yes. Mose support aga te elamo. Kata mana gona simu kama mose bedo ka jiwa. Any support ma ng'ato semiya. Yes. Oko kanyo. Awacho ni Nyasaye mondo ogwedhu. Nyasaye oting'na umalo. Nyasaye matimo ne ji maber. In misechung' koda yo moro amora. Kata ok aluongo nyingi ka. To Nyasaye ong'eyi gi nyingi. Erokamano. Nyasaye oting'u maber. Erokamano. Nikech koro saa ose mang'eny kendo nego wadonje weche mamoko manitie. Akwayo ni Nyasaye mondo ogwedhu duto te. Kendo kata ka udwaro wende mag Karoli, obiro orogi, gibiro yudogi e YouTube. Nyasaye mondo ogwedhu duto te. An iluonga ne Pastor Ken Omolo. Wan e studio mar tiyo ne Nyasaye, studio mar wach Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu duto, ubed kod otieno maber. Shalom. Erokamano.